Sabiriyo mar odiochieng' kamoro amora ma intiere kawuono ma chieng' wuok tich tarik 30 dwe mar 10 higa mar 2023. Odiochieng' ma bende jopuonjre mopogore opogore ochako penj margi mar KCPE kaachiel kod KPSEA e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Ka bende chenro ma kamano chakore kar saa 2 mar okinyi. Jotelo mopogore opogore mano moriwo nyaka jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono ochopo e achiel kuom skunde mano mayudore e kaunti ma Kiambu mar neno kaka penj ma kamano chakore ayanga odiochieng' ma kawuono. Nyaka sani pod wamedo mana kwayo hawi maber ne jopuonjre duto matimo penj mar KCPE kaachiel kod KPSEA e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Nyakore Ramogi Tv weche mathoth waikoni kendo inyalo bedo kod geno ni biro nenogi e yo maler kendo e yo makare e weche manyien duto mag Migago mag odiochieng' ma kawuono. To mokwongo magi e thuond weche ma wamiyo pek. Nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu, utulivu mkubwa na ushindi katika mtihani huu. Mjue ya kwamba hii mtihani ni ya kuwasaidia muweze kusonga mbele katika masomo yenu. Jatend Kenya William Ruto otelo ne jodito mamoko mag sirikal e rango kaka penj mar KCPE kod KPSEA ochakore ayanga e pacho ka. Tulipoanza tulikuwa na watoto wa kuanzisha hii shule cha upili. Na saa huu huwezi ukawapata hapa. Wanaenda kufanya mtihani huko Droma Secondary. Hapo ndio uchungu kabisa. Jonyuol mag jopuonjre madhitimo penj sekondar e skul ma Thimlich e kaunti ma Migori ogolo ywak e wi lok ma ilokogo jopuonjre higa ka higa kowuok e skundno. Apisas 2 mag GSU otho bang' nyamburko margi nyono miruti mane otegi e bwolo e gwenge mag Dadaab. Nyakore Ramogi Tv mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakni machiegni yie mar mondo mi bed koda nyaka giko e weche manyien kata giko mar weche manyien mag Migago. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Bende inyalo loso koda kindikona kichwalo paro moramora kotudore kod weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono kokale namba mar ote machuok ma en 23600. Mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa live Ramogi TV, X kacha bende ibiro yudowa @Ramogi TV. Kawachako en ni obila 2 mag GSU otho kama moko 4 oyudo hinyruok bang' nyamburko margi nyono miruti mane otegi e bwolo e gwenge mag Egdama mantiere apaya ma Dadaab Garissa. Report mar obila lero ni nyamburko no ma oyudo masira ne oriko chwalo tese mag penj mar KCPE. Ne onyono miruti no ma ichich ni ne riko tegi e bwolo gi jonjore matama mag Al-Shabaab. Obila ma oyudo hinyruok to oring godo e osuptal ma Dadaab kama idhi nyime gi timonegi thieth. Piny owacho okoni skunde duto mag sekondar ok bi medo omenda mag somo ne jopuonjre mag klas 8 ma ochako penjo odiochieng' ma kawuono e kinde ma gibiro donjo e klas 9. Mane oyangi gi jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu mane ochopo e skund primary ma Kikuyu Township kaachiel gi jatend piny William Ruto. Kaka Judith Omondi lero gikoni jopuonjre duto biro dhi e klas manyime ma ok orang maksi magiyudo. We wawinjane. Giko ne odiochieng' ma osebed ka irito higa mangima kod jopuonjre mag grade mar 6 kaachiel gi klas 8 chopo. Otas mokwongo mar kwani pogo ni jopuonjre gi kar saa 2 okinyi e kaunti ma Nairobi kowuok e skund primary ma St George's. Jatend migepe Musalia Mudavadi kaachiel gi apisas mamoko mag somo ne ochopo mar keto seyi chakruok mag penjgo. Musalia okoni gitiyo machiegni kendo kanyakla kaka piny owacho mondo mi gine ni penj ma ochakore kawuono otime e yo ma oyangore gino ma omiyo giduto giwuok e apisegi mag chopo e centers mag penj. Actually partnering with the Department of Education to show that we all want the integrity of our exams to be upheld and to be beyond reproach. That is what we are seeking here. E kaunti ma Kiambu, skund primary ma Kikuyu Township, bende jatend piny William Ruto
Jatend Migago mar somo, apisas mag NEC kaachiel gi jatatije mar TSC e kinde mamoko ne ochopo mar keto kokgi e chak penjgo bende. Mashogu omedo go poro ni penj mag KPSEA gin mana mar nono nyalo mag jopuonjre to ok bitigo e keto jopuonjre go e grade mar junior school. That exam, Your Excellency, is not for placement but for assessment on the progress of our pupils at that particular level of grade 6. And they are well prepared, Your Excellency, and all of them are going to proceed to grade 7. We have now classrooms, Your Excellency, in the entire country where they will be able to proceed. Ruto bende ne okonigi seketo ikruok makare ma otelo ne keto jopuonjre go e klas 9. Gilero ni skunde ok bi medo omenda mar somo mar sekondar higa manyien. Na tumefanya mpango ya kutosha mumalize mtihani wenu, na tumewapangia pia vile mtaenda mbele na masomo yenu, wale wanaenda grade 7, wale wanaenda form 1. Na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto hata mmoja wa Kenya anabaki nyuma. It's not increasing their fees when they go to form 1, and all of them who are here are going to be placed in form 1. We have enough places. There is no school fees increment. It is 53,000 for national schools and extra county schools, and 45,000 for county schools, and it is going to remain as such. Higani maromo jopuonjre milion 2.6 timo penj mar KPSEA gi KCPE kabende ni higa ma piny Kenya goyo e oriti ne penj mag KCPE ma osebedo kuom higni 38. Judith Omondi, Ramogi TV. Obila mag GSU oluoro apisa gavana Makisi Simbarati mania lapa tuke Magusi Stadium. Pod okoyangore gima dibed ni omiyo bilago chopo kanyo kendo keto arita magera. Motelo ne mano gavana Rati nyose lieko ni nitiere malingling ni obila chano monjo dalane. Obilago bende oluoro apise mag Ajiri Center kaka county tayo chenro mag tiegruoka e lony manyasani. County Commissioner ma Homa Bay Moses Lelan oyango ni penj mar KCPE kod KPSEA ochakore maber nyaka e chula mayudore e Nam Lolwe. Moko kuom skunde mane walimo kaka skund primary marodi kod Nduru, gik moko duto manine nitiere kare kendo penj no chakore e wangsa. Lelan osingo ne jopiny ni okenge duto oket piny maneno ni penj otim e yor ratiro. So you're not there to go in. For the KPSEA examinations, we have 40,583 candidates, which are disaggregated as follows. The boys are 20,788, and the girls are 19,795. For KCPE candidates, we have a total of 42,208 candidates. The boys are 21,569, and the girls are 20,639. The KCPE centers are 1,045, and then the KPSEA centers are 1,100. The schools in the islands, be it in Remba, be it in Takawiri, be it in Ringiti and Fangano Island, adequate transport logistics have been provided. We want to just assure the public that we are at it, and all candidates, especially those registered for KCPE, we are making sure that all of them sit for the exam. As we all understand, this is our last KCPE exams, so we are not taking chances. We are taking it to the last point to ensure that the integrity of the exam is observed. Jopuonjre maromo 43,137 mag klas 8 kod 39,142 mag grade mar 6
ochako penjgi maduong' e kaunti ma Migori okinyi makawuono e kuonde timo penj maromo 815. Penj ne oyaw e kuonde kano penj mayudore e sub-counties duto e kaunti ma Migori e kar saa 12 mar okinyi. E sub-county ma Suna East, penj ne oyaw kod jalup county commissioner ma Suna East Milka Kariuki, mane oyango ni penj ochakore makare e kuonde timo penj duto. Wacho ni giseketo okenge makare mar neno ni penj ni otim maonge ng'ikruok moro amora. Kariuki owacho ni jogo marito penj ma oting'o jopuonj kod jotend arita moro amora ma okwal penj e skundgi kata magintiere biro ting'o msalapgi owuon. Well, in the course of the day, the teams have been briefed properly, and it's about time they execute what they have been briefed. And we have insisted that in case of anything, each individual shall be held accountable. We have also talked to the center managers to ensure that the invigilators don't have their phones in schools, because such can also be used to do some malpractice. Penj mar klas 8 mar KCPE kod mar KPSEA ochako maonge ng'ikruok moro amora e kaunti ma Kajiado. Jopuonjre 30,421 timo penj mar KCPE e centers 691, ka jopuonjre 28,974 timo penj mar grade 6 mar KPSEA e centers 858. E kindgi nitiere mabuse 7 mantiere e od twech ma Kajiado kanyakla kod jomadongo 178. Commissioner ma county ma Kajiado Jude Wasonga wacho ni penj ochakore maber komedo ni jogo mochung' ne arita nitiere akicha mar neno ni onge kuo mar penja. Taken place, the security of all the centers is intact, and Kajiado over the years has been known for delivering clean exams, and this year as well we'll make sure that is the case. We have secured the vehicles from departmental heads and institutions to help in delivering the exams to the various centers. We believe the exams will reach the centers in good time so that the students can undertake those exams. E kaunti ma Kirinyaga, Commissioner ma kaunti no Nayomo Tobiko otayo chenro mar yawo penj e gwenge ma Kerugoya, kama wacho ni jopuonjre duto mane ondikore biro timo penj higani. Tobiko owacho ni apisas 600 mochung' ne arita osetere gwengego mar keto arita makare e kindegi mag penj. Jaod bura ma Kirinyaga Central Gachoki Gitari ochiwo siem ne jopuonj machano kwalo penja. Jopuonjre 12,500 ema nondikore mar timo penj e kaunti ma Kirinyaga. Hii county tuko na container 5 kulingana na sub-counties. Iko ya Kirinyaga Central, Kirinyaga West, Kirinyaga East, Mwea West na Mwea East. Wale wanafunzi ambao wanafanya KCPE ni 12,500 na wale wanafanya KPSEA ni 13,000. Tunasema ya kwamba tumepeana usalama wa kutosha. Askari wale tumedeploy ni 600 kuhakikisha kila center iko na askari wa kutosha, na pia sisi tuko na timu ya monitoring. Kumaliza hapa tunaenda kuangalia mashule tuone vile mtihani inaendelea. Wasasi wanapelekea watoto shule simu na exam papers. Please don't allow the parents, because in every market there is a mad person, including here. Sindio? Please, see, for a market to be full or complete, it must have a mad person. Sindio? But I know you've prepared our students. Piny owacho orido arita e gwenge mathoro bedo gi monj e seche ma jopuonjre chako penj madongo mag klas 8 KCPE kod grade mar 6 KPSEA kawuono e pachoka. Jalup Commissioner ma kaunti ma Garissa Solomon Chesut owacho ni obila mag arita oseore sub-counties mafafi, Dadaab, Liboi kod Hulgo mondo mi giket arita makare ne jopuonjre matimo penjgo. Jata chenro mag somo e alwora manyandwat mar piny Kenya Adan Robel owacho ni piny owacho bende oseketo ndeke 6 mag kalapapla matero penj e kuonde ma chenro mag wuodhe mag apaya nitiere kod ng'ikruok kaluwore gi koth mapek mosebedo ka chue e moko kuom gwengego.
Kuon jopuonjre maromo 9,856 igeno ni dhi timo penj mar KCPE ka jopuonjre 11,056 dhi timo penj mag KPSEA e kaunti ma Garissa. And 2 in Garissa. They are fairing exams to areas affected by floods and also areas affected by insecurity. So far, the reports we are getting is all the centers have received the exams without any problem, and everything has been put in place. We have no problems at all. There are no mix-up of exams, and everything is set. This morning we have deployed enough police officers within our county. You know, this is a special county because of the challenges of Al-Shabaab and roads which are impassable. We are happy that the government has deployed 2 helicopters on standby, especially to cover the sub-counties along the border, Olugo, Liboy and Fafi. And everything has been set. We believe that we are going to have a good exercise despite the challenges that we have. We can see in front of us this morning, we are set. And I want to assure the students that security will be provided and the government is on standby. We hope that there will be no any challenges along the way. Eseche makoro penj mar klas 8 mar KCPE kod mar grade 6 KPSEA ochakore ayanga, Commissioner ma kaunti ma Bungoma Thomas Sankei osingo ne jopuonjre ni chal mar arita biro bedo moridore. Koloso tok tayo chenro mar yao kod keyo tese mag penj, Sankei owacho ni giseketo piny okenge mar neno ni penj otim kaluwore kod chenro mane oketi. Jatend Migago mar somo ma kaunti no Pius Ngoma opoyo jogo mochung' ne penj e skunde mopogore opogore kuom chopo e wang' sa kendo neno ni penj otim maonge ng'ikruok mora mora. Kila kitu iko shwari, usalama uko sawasawa, na walimu na wahusika wote wamejitayarisha. Tunatarajia tuwe na kipindi kizuri hiki cha mtihani. Katika sehemu zetu hatutarajii shida zozote kuhusu mvua. I think ingawa kunanyesha, lakini barabara zetu bado zinaweza kupitika. Pengine sehemu za Chapkitale huko sababu ni mbali kidogo, lakini kila kitu iko shwari. Kila mhusika amehamasishwa. Kuna ile mipangilio imewekwa na serikali. Ukiangalia hii ni multi-agency business. Kwa hivyo hatutarajii wizi wowote. Na Bungoma hatuna sifa mbaya kwa mambo ya wizi ya mtihani. We are moving out to our centers, and as we said earlier, in the KPSEA we have total number of 54,859 candidates that are taking the exams now. While in the KCP we have 75,047 candidates taking exam. Apart from the KPSEA, we also have KILEA, which is also going on in the concurrent with other exams, and our KCSE is also on today. All the arrangements are on the ground, and we don't expect anything to happen, as our center managers and the exam managers have been briefed accordingly. Jonyuol kod jopuonjre madhi timo penj sekondar e skul ma Thimlich mayudore Nyatike e kaunti ma Migori ogolo ywak e wi lok ma iloko go jopuonjre higa ka higa kowuok e skundno. Kata obedo ni skundno nochako higni 5 mokadho, kinde ka kinde jopuonjre matimo penj mar KCSE iloko kendo dhi timo penj e skunde kata e skul machielo. Mae timore nikech skundno onge japuonj maduong' kod gigo madwarore e chwalo somo e skund sekondar. Jatelo mochung' ne weche mag somo e kaunti ma Migori Jacob Onyego olero ni pok giyudo japuonj maduong' manyalo telo ne skundno. Kata kamano osingo ni onge japuonjre mora mora ma ok bitimo penj. Shule wa St. Felix Thimlich ili tupate kuendelea na masomo yetu ya wanafunzi. Tuna stima, alituletea hapa transformer, poles zimeanguka hapa area, poles zimeanguka kutokea Ndiwa hadi Thimlich. Katikati hapa mashemeji wako na stima na tena wanatuchekelea. Mimi ndio msimamishi wa kidato cha 3. Wananiuliza hawa watoto wetu wa kidato cha 3 wataenda kufanya mtihani wapi? Ndio saa hii ninamheshimu kabisa kuomba Bwana Mheshimiwa
afanye kazi ama afanye juhudi, atuletee mwalimu mkuu ili mtihani cha mwaka kesho wa Timlich St. Felix wafanye hapa ikiwezekana. For KIPSEA and KCP, we are presenting over 80,000 candidates. And for KCSE, we have well over 23,000 candidates who will be sitting exams. So all the arrangements have been put in place, necessary deployments have been done, and we are set to go. Migago mochung'ne somo e kaunti ma Embu kotudore kod EIDU Kenya chano ting'o malo chala mar somo e skunde mag Nasar e kaunti no kokale tiego jopuonje mag ECDE e tiyo kod lony manyasani. Tegruok makamano mar ndalo 10 biro neno ni jopuonje mag ECDE oyudo lony mararieya e tiyo kod gige somo matiyo kod lony manyasani mano chiu kod riwruogno mondo oting' malo som nyithindo mantiere e ECDE. Koloso tok sidho ayanga chenro no mar tiego jopuonj, jatelo mochung'ne somba ECDE e kaunti ma Embu Jen Karimi owacho ni somo e yor lony manyasani biro miyo nyithind ECDE bedo kod lony mar piem e piny ngima, yudo somo makare kod nyayo kaka gidongo kagiikore mar rakore kod achiedhnade mora mar tiyo kod lony manyasani. Training ambao ni ECD officers ambao tuko nao 18 ambao watatumiwa katika kufundisha walimu wetu wote wa county. Penye imesaidia walimu na wanafunzi, imesaidia wanafunzi sana juu venye wanafunzi na walimu kwa darasa, kwa ubao na kwa vitabu wanaweza enda kuifanya kwa devices wakitumia simu ya digital. Wanaenda wana practice, wanasoma kama ni kusoma sound A, wanaweza kuonyesha hiyo A kwa simu. Wanapata wakati mzuri na wanafurahia kusoma kwa kutumia hizo simu ambazo wamepewa za kusoma, na pia inarahisisha kazi ya walimu ambapo ile lesson plan ile ambayo wanatayarisha ya kufunza per lesson imekuja ikarahisishwa na imewekwa kwa hiyo digital, na sasa wao wanafuata hiyo lesson plan vizuri. Nyakore jwange wanyisi ni obila mag GSU oluoro apisi mar gavana Makisi Mano Simbarati mayudore alap tuke mano mar Gusii Stadium. Wawinjane kaka Simba Arati loso kod jofwambo gisani. EACC ipo. Kwa nini mtumie jeshi kuja kwa ofisi zangu? Kwa hivyo mimi nadhania mimi vile ninavyofikiria walikuwa nadhania kwamba wakija watu wataanza fujo. Ndiposa watu wakianza fujo watu wapigwe risasi. Hiyo ndio nia yao, kwa sababu askari wamekuwa ni wengi. Hapo hivi majuzi tuliona msako ulifanyika katika mojawapo ya ofisi za wanabodaboda kaunti ya Kisii, ikafungwa. Tuliona maafisa wa DCI kule, kamanda wa polisi kaunti ya Kisii. Je, labda umeweza kufahamu nini kilisababisha maafisa kuvamia eneo hile? Juzi mlikuwa hapa wakati ambapo tulikuwa tuna launch sako ya wanabodaboda hapa. Baada ya sisi kumaliza, wale vijana walikuwa na zile reflectors, walikuwa wanajitambulisha nazo. Nasikia baadaye siku ya ifuatayo waliweta Reke Squad na askari kitengo cha polisi hapa na county commander ambaye imesemekana vizuri yeye ako na instruction kuhakikisha kwamba Simba asongi mahali popote. Nauliza sababu ya nyinyi hawa vijana. Mheshimiwa Ruto alipokuwa na kampeni alikuwa anasema vijana wa bodaboda ni wake, kina mama mboga. Kama tumeleta vijana pamoja, vijana 6,000 wa hapa, na watu wapee pesa wafanye biashara, ni nini ingine tutaweza fanya nzuri kuliko hiyo? Lile lipo, nataka mimi nijue ni nani, nia yake ni gani, ambaye ametoa askari wa JSU mahali walikuwa kule Kisumu kuwaleta mpaka hapa. Reke Squad ambayo inatembea hapa wanataka kuua nani? Ni kwa nini maafisa wengine wasifanye kazi? Wale wakora ambao wameua vijana hapa waliokamatwa, wale askari wote wamewakamata, wamepiwa transfer. Kwani ni nini kinaendelea hapa katika Kisii ambacho watu hawezi elezewa? Tunahitaji, kwa sababu polisi, nasikia komanda unataka kutoroka, lazima uwajibike. Wewe ndio umewaambia askari wakuje hapa, uwajibike, utuambie sababu gani. Hapa si uwanja wa kukuja askari kukaa. Na kama ningekuja niwapate wamekaa mahali pamoja wote ingekuwa vizuri. Lakini wametake position kama wako vitani.
Nimrodulusikia hapo ndivyo hali ilivyo katika kaunti ya Kisii. Tutakuwa tuki Ramogi Tv manne gavana e county ma Kisii mana kangisi kanyoni okinyi makawuono bila mag GSU oluoro apise mano mayudore Gusii Stadium kata lap Gusii Stadium kabeni nyaka sani e wangisi ni pod wabro medo kwa menyo ni matuta ni enang'o momiyo obila mag GSU oluoro kanyo mana kaka wasinyisi kata mana kaka asenyisi ni Arati noselieko ni nitiere malingling ni obila ne chano monjo dalane kata kamano e waseneno kanyo ni GSU kata obila mag GSU ochopo kanyo okinyi makawuono mano jefombo marwa mantiere Kisii kono Crispin Otieno kod iluonwa chenro makamano kendo kuku ka achiel kod tiende wabro kelo nie weche manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Nyakore Ramogi Tv bende anyisi ni kawuono kaluore ni en odiochieng' mokwongo ma penja mar KPSEA ka achiel kod KCPE ochakore ayango odiochieng' makawuono anyisi ni nyalo chwalo ote mag hawi maber ne japuonjre moramora matimo penja. Kasomo moko kuom ote mabenda neno ka uoronwa okinyi makawuono iwacho kae ni mano nyathigi Eunice ka wuok Uriri akwayo hawi maber ne Ramuoma gi Nyasore gi Nyasaoro gitimo penja maber. Ka bende ote machielo Judith ka wuok Homa Bay awacho ni en ochamo rech ka bendo winjo Ramogi TV kata kamano okwayo hawi maber ne joma timo penja. Aya ote machielo kae Ryan Stanley ka yagwasi awacho ni Ramogi neno maler kendo kwayo hawi maber ne John Obambo kotimo penja mare mar klasa 8. Ote mopogore bende podanno kochwalo nwa kacha nyake Facebook kama wantiere live. Kasomo mana moko kuom ote mano ote mar Job Awino. Job Awino wacho kae ni wishing success e penj mar KPSEA machakre kiny ne Collins Powell Job mano mar chama Chichi Primary School. Nyakore Ramogi Tv med mana chwalo ote mag hawi maber ne japuonjre moramora madigom mar mono mi otim penj mare e yo makare. Penj mag KPSEA kachiel kod mago mag KCPE mochakore kawuono. Amodho pi matin aduogo adhi mbele kod weche manyien mag Migago. Kik idhi mabor. Joyce amekam kuchukua cheki yake. Hiyo ni dongapi unaona iko hapo hivyo Joyce? 1,500. How does it feel to be this rich at this point in time in the economy? Good. Ungependa kuambia nini watu nyumbani? Dial *487 *3 hash. Nilicheza mara 3 na nimewin. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwai ni monde ng'wana. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singin. Hango na gimora moraka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofua ahinya. To paronwa ni okrachero ng'ato kendo. Okwachako dhao kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life.
Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Machiegni kendo en weche manyien mag Migago. Akawdhi nyime ni jonyuola gi jotelo maya e kaunti ma Kilifi ngur ewi chenro ma piny owacho nitiere go mar keto lokruok e omenda mag somo ma ichulo e skunde mag sekondar ma pachoka. Wach magiwacho ni biro mono thoth nyithindgi dhi e skul kaluwore gi yuto margi magiwacho ni piny kendo ok nyal romo chulo omenda go. Ne giwuoyo e nyasi mar pogo chiemo e skund sekondar Maganda kod Mogitini e kar chung od bura ma Malindi kama ne giwacho ni okang' mar medo kwan omenda michulo mag somo e skundego bende biro duoko piny kwan nyithindo mayudo somo e kaunti ma Kilifi. Serikali iliondoa funding ile msaada ambao unapewa wanafunzi ambao wanaingia chuo kikuu. Serikali ilianza kurudi ikasema hii pesa iondolewe kwa sababu haikuna garantii kwamba kila mwanafunzi ambaye amemaliza form 4 ana uhitaji kwa nyumbani. Kwa hivyo lazima kwanza apigwe darubini, apigwe tathmini. Tukawa tunapinga swala hilo. Leo tena sasa limegeuka kwamba secondary pia vile vile ile 22,000 ambayo ilikuwa serikali inatuma kama government capitation kwa kila mwanafunzi ndio ile baki wewe uione kwa fee structure kama ile fee unafaa kulipa. Sasa serikali pia hiyo nayo inaondoa hiyo 22,000 yote uchanganyiwe wewe ile ulikuwa unalipa na ile 22,000 juu uendelee kulipa. Wacha hayo maneno twende tukayazungumze katika bunge la kitaifa tuone vile ambavyo wananchi wetu wanaweza wakasaidika. Kwa wale watoto wako kwa shule ya bweni ama boarding school, then the parent must chip in. Parent lazima watalipa kidogo. Lakini shule ya ile wanaenda nyumbani ama wanalala nyumbani kama hii shule ya Mogotini hakuna kulipa. Pek mar ngima medo dhiro ganda ahinya to modak kuonde ma yuto ok berie. Idho mar nengo mauta e kin mamoko odhiro koda ka nengo chiemo e pachoka. Wach makoro ochuno jopiny mondo odew yore manyien mag kondalo. Jafombo marwa James Okoth notwak gi moko kuom jopiny e yo masani gitiyogo e yudo resruok korka chiemo. Wawinjani. E kar dak ma Elgons e kaunti ma Kisumu, waromo gi Beatrice Odhiambo katimo ikruok mar loso nyoyo. Ohala ma osetimo kuom higni 2 olero kaka ouso pile ahinya to ne jodak ma yuto gi ni piny. Nikech gibiro giyudo ready made. Gibiro titokoni tidhi tipore chumvi tichamo. Mana kidwa medo madoido emimedo tichiemo. Lakini kidwa luwe rondi ni koro nidwa chweko kata gi yien, idwa chweko kata gi maka, okoyot, otek. Akonyo ji mang'eny, jok ma yuto gi ni piny. Nikech ka ng'ato go kwand dhi timo gigi kende no wuon
mang okete mesa to kong'iyo pesa ma entiego to ditame. Olero kaka pek mar ngima omiyo thoth nengo gik moko oidho. Wach momiyo tet mag udi e kind jodak ma yutogi ni piny koro chalo mana ka lek. Olero ni thothgi koro neno ni nyiewo chiemo mosetede gi ngapeni yot moloyo tet mag udi. Chon nokanyal uso kaka uso sani nikech chon bet ngima ne yot. Sani kikaw cost mar maka, ikaw cost mar oganda, ichak ikaw mar bando, midhi michwake, mitede molokre nyoyo. Oko yot. E kar dak Manyalenda, waromo gi Michael Sigu kadhi nyime gi ohande mar magawa. Ohala mar anyuolane mane onyuole oyudo kadhi nyime. Olero lokruok ma pek mar ngima okelo, kendo kaka pek mar ngima osethiro kata mana ohand magawa. Chiemo ma pod ginyalo chamo en kaka chapat. Ke chapat nyalo use go oganda, inyalo use gi sup oganda mabe bedo bei moro mapiny. To ring'o gi koredo ka wa reduce nyaka kaka kilos mwane watedo odiochieng' kodiochieng'. Rech ne wanya tedo mang'eny but tinde kendo wadok almost samoro even to a quarter stock mane watiyogo e gine uso. Jopiny bende nigi ywak mopogore opogore ewi pek mar ngima, ka koro magi e kwayogi e kinde ma pek mar ngima medo mana ridore. Yudo ka nitiere nyiri matindo tindo magin single mothers, they end up being single mothers nikech chuo momiyo gi iye onge tich, ngima tek mang'we kaka ginyalo dak gi joma ginyuol go. Koro an kwayo na ni en mondo youths mondo yud tich, mondo ji oyud kaka at least nyalo sustain wa. Yani sani otek ma waketa ni nyalo otek maonge kaka inyalo timo, otek oridore, okasore kabisa. Masani kata kigombo nyoe e ot to in gi nyithindo. Oganda ok inyal ng'iewo michake ng'iewo oduma michake ng'iewo maka. Chuno ni dhi mana e hotel ng'iewo nyowo musa ted chuth. Imedi sup iolo sup bet mang'eny mondo ikod kaka tang' icham gi nyithindo. Magi e kwayogi ka bende giriwo gi kiawa kama piny Kenya koro ochomo. Sabun chen mana siling 100 ka. Kawuono sabun ogore dabu 200. Chai to koro ji ok madhi, iruwo nyuka iole jus kola. Onge ka ji timre ngima tek. Paro wango ma wan dendi dhi adhiya to kata gima tuwi bende onge malong'o. En paro mar chiemo gi mar konyruok ma piny. James Okoth, Ramogi TV. Aya hoteka kata bedo ni uchumi odio jopiny nyaka many yore machielo mag neno ni gidhi mbele kod ngimagi mapile ka pile e yo makare. Kata kamano, ka weche makamago tenge wadhi nyaka kaunti ma Mombasa, kama maino mane joluo keto e rito kido kod timbegi ikoni dhi karumo to chutho e kind jogo modak kapango. Ma ikoni en achiel kuom gigo mamiyo moko kuom joluo ok nyal kata mana loso gi dholuo e yo makare. To kaka jafwambo marwa Mombasa, Joja Oko leronwa, en okang' makoro miyo nagi modak Mombasa ochako chenro mar nyiso luo kitgi kod timbegi kaka yo achiel mar kelo oganda kanyakla. Ma en dala joluo mogere kar nyisruok ma Mkomani manie od bura manyali Mombasa. Sigweya, miel kod wer ne ayudo kochache dalani moger mar nyiso luo kitgi kod timbegi. Momiyo watimo gini wanyiso milawa. Chon wa joluo ni nagowa. To chon wan joluo ne mon tuang'o law kaka tweni abuom. Otwen ningone kada chielo keto kan mokwongo ne chieno. Chieno ni ng'eni kete ka dier ng'eto sama dhi romo kod ng'ade chuo ta duoge mbele na. Dani Bent Akelo mong'ere kod nying mar Jalam nyisa ni nago lak ne en achiel kuom chike joluo makata kamano wich tinde wil godo sani. Inagi to jawuoyi mapo magi kod keti piny jogo ng'amo bedo tin ni giyo bedo to ng'amo mako kuto mako kod kiri yo palaja lak muju tup tap auchiel tichung to kichung tikelo ni wuoyo mose chwe maber mokel kotonge kama ema koni ng'ule lawa magi gik manomiyo ni nago wa nikech ni en milawa to yudo ni koko nagi to kaka dang no mi yath gi sare ok no jiko sare manya kum nyang emi madho gang'o yath.
Kae jodongo gi ne bende opimona ni wach joluo iko jowetegi mosenindo kapango ne en kwero e kinde machon. Luo ikre oko ka, to samo ikre oko ka tiende ni nonro mar chien ka nyathi biro dok, to yudo ka koro ji kiaye nikech koike kucha to macha chalo rubber stamp manyiso ni mano jadala ka. Nyakware moro ka chieng' moro dok tiwacho ni wuoru noike ka. Magi gik mwadwa ni wapuonje nyithindo mondo winji. Kata kigo dala ka to dala maduong' to ni dala. Koro nyithindo ng'eyo kuma ji dhiye. Aneno dire moko ne fujo wuok kane wano kunda fujo wuok mar kaya bombo. Ji ne kia kuma dhiye, no sombi ji moko ter Siaya, moko kia ter Kure, dire mane bende fujo mar Naivasa. Jomoko ne kia kuma dhiye, ko ter gi Siaya, oter gi Homa Bay, ni an ajaluo ma Siaya. Ka koro DC penje, ere location okia location no, okia sub location. Dalani nitiere od Mikai. Mikai pimona kit chiemb joluo motedo. Mokwongo waruo nyuka mar kal marabaga. Waketo kando. Nyuka ni nyalo madhe gi rabuon, inyalo madhe gi nyoyo onyogo godo, to waketo nyaka njugu. Mane mwarwako go wendo. Mar ariyo, wendo ni kakoro beyo, neno ka nyuka ni osaso iye, wan ga poth, molie chak. To wan nyaka ga mumi motuo, muatedo muaole chak. Obambo okdong chien, bende wan go ka. Omena bende wan go ka, ok nwachielo omena chon. Choko omena to waole chak. Njugu benyo warego ka, waketo kama joluoko biro to biro chamo njugu gi rabuon. Oganda bende wan go ka, miluongo ni chon ne nitie kaka joluonge, mwabiro chamo gi rabuon. Aliya wan go ka gimoro nyaluo, mwalenyo. Dwa chamore, to dwa yieng'ore, to kuon mwatede odni, en kuon bel moriw go muogo. Kuon makituo ng'ato, kuon makichamo to kiny kichiew, to kani go puodho nus eka, tidogi meda bende nus eka. Dak kapango asasa kendo kikore gi jodhoudi mamoko, gikoni en achiel kuom gigo mamiyo joluo lal. Ma emomiyo koro gijiwonagi mondo miyo chop kuonde makamago mar ng'eyo kitgi kod timbegi. Jaluo ne wacho ni komadho njaga to wiye yaore, pache be yaore. To ne ok mone tich, kore ka nobedo ratego zaidi. Kendo yudo ka kata ka chiemo miyo nyalo chamo maber kabisa. Ne chalo gima kelo negi appetite moro. Koro nyithindwa masani to ok dwa ng'eyo mano. Nikech chon ne wan gi kong'o majaber, kong'o mibago, michielo, kendo ichak inyuoye, olokore kong'o mamit ma ka ng'ato madho, inyalo madhe mang'eny kabisa kapok omeri. To tinde nyithindo manyo madho mana kong'o moro marach mar changa mabe olos gi gik maricho makelo negi mana tho. Kitwa dok piny nikech nyithindo wanyuol e iye ka. Koro ing'eni weche magwa machon gi newa gitimore dala. To kore boma ka wan gi culture mopogore opogore. Minyalo yudo ni nyathi onyuole o en gi culture mar Jakikuyu, en gi culture mar Mswahili. Koro miyo ok wanyal kete ni jaluo nyalo ng'e dholuo maler kaka onego ng'e kata gi weche dholuo maler. Koro gima watimo sani, wadwa ni wachak bende kama wanyalo puonje nyithindwa dholuo. En chenro ma bende siro lwedo gimoko kuom jotend joluo e kaunti ma Mombasa. Wadwa ni wapuonjre kitwa gi timbewa mondo wapar ni jo kanyanam noa kanye to wadhi kanye. Wan gi nyithindo monyuol Mombasa ka, makia kata nagwata chal nade, kata nyuka mobagi chal nade. Wadwa ni mondo ji obed piny, mondo wago mbaka, mondo ji one kaka ne wadak ga chon. Mondo wanyiso oganda moko ni wan joluo, wan joma jonyadhi, kendo waherore, wahero gigewa, to gigewa go nigi values. Gie sani, gidhi nyime kod timo ikruok ne nyasi mar tipo magichano bago juma manyien, mikoni ibiro yuorie gi jotend joluo e pacho ka mangima. Jaduong' Odungi Randa biro, to welo modhial mang'eny biro koriwre gi ogai marwa Raila Amolo Odinga. To wagoero kamano ne gavana kuom support momiyowa, watudre maber, warwako nagi te mondo chieng'no gibi. Gine kitwa gi timbewa, gikel nyithindo mondo puonjre, mon mondo bione kaka tedo machon gi kaka nitime. Madho mana matin mayudo denda go, nyaro dongo madho mana matin mayudo denda go. Onagi e kaunti ma Mombasa koni obiro kanyakla mar puonjo kit luo kod timbegi, to chutho bang' yangore ni oganda mathoth lal nikech gikia kido makamagi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kawadhi mbele ni gedo mar osuptal mokwongo mar chiwo thieth mapoya e kaunti ma Nyamira koro osechaki
ka osuptandno bende biro bedo kar tiegruok kata kar tiego jochiw thieth ma apoya e pachoka. Kane giwuoyo e kinde chako ayanga chenro mar gedono, gavana ma kaunti ma Nyamira Amos Nyaribo kod jalup gavana ma kaunti no Makisi Dr. Robert Monda opuoyo chenro no owacho ni obiro chiwo thuolo makare mar tiegruok ne jochiw thieth e kaunti no kod counties buora. Gedo no dhi muonyo omenda maromo shillings miliona 750, omenda ma ochiw gi joket mwandu e sekta mar thieth maya e piny Amerika. A lot of people are losing their lives unnecessarily, and we got the inspiration to get this to start in the locality. There's no reason why we have to do it somewhere in Nairobi while other people are suffering who cannot afford to get that information. We hope to initially raise $5 million. So I think that's in the range of 750 million to get the first phase going, and then we'll just keep going. If we do not have an emergency department, the time you are unwell, the first person you want to see, if you are having a heart attack, the first person you want to see is not your cardiologist. He will not save you. The first person you want to meet is an emergency specialist. This hospital is going to provide training. It's going to provide training and a focal point for the region. Here we are doing emergency hospital, but we can have trauma hospital for the 2 counties because we are a small region that we can do one facility to get service for the people of Gusii. I want to assure you of my support and of my government support. We'll be talking more with Lamek to see what kind of support he needs, because this hospital is the only emergency hospital in the Western region. Nitiere odiochieng' mani singri niya ni in ibobet koda kuom higni 100 te. Ka odiochieng' ma kawuono ni in okiketo singono, onego ing'e ni an ok abi ng'uononi nyaka chieng'. Adwa ni mondo ikan yadhni maber ahinya. Ngima mer sani nitiere e yadhni. Ka en ochako tuore kata matin, ngima param dhi bedo kama rach ahinya. Ing'e ni nitiere ng'at momoko e lift. One way the stairs. Ng'ama moko iye kanyo? Lift bende chal ka gima ok ti maber. An amoko e lift kae. Akwayo ni mondo konya. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shambhala Wanyama. Available now, only on View Sasa. Nunua KPLC tokens, bila charges, only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Bedo ni ng'ato nikod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Wekelea na shabiki kaende.
Pale mimi ni mchungaji na nina shule ya chekechea. Ulipopigiwa hii simu ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa sehemu ya Rumuruti. Kwanza nilikuwa na ile kusita kidogo, lakini hiyo sauti ya mwanadada nikaona wanadada sio rahisi sana kupeleka mtu hivi. So wewe project umeamua kufanya na hii pesa ni gani? Kwanza ni kujenga nyumba ambayo nataka kumalizia. Na pia kuna kitu nataka kununua kanisani kama shukrani katika nyumba ya Mungu. Unapoamini Mungu na kuamini kila jambo, shabiki ni ukweli, na ndiposa mchungaji wenu yuko hapa, pia mwalimu ambaye ni ya shule ya chekechea ECD yuko hapa, kwamba shabiki ni kweli, na ni kweli siku ya leo nimeweza kujishindia. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Kaen gi machal gi kakingi, to yude mana e Royal Media Services. Tarik 31 dwe mar 10 nyaka tarik 3 dwe mar 11. Machiegni en wechego mag tuke kama tim mar Kenya matugo tuke mag hoki kidieny mar yawuoyi oloyo tim mar Zambia gol 1-0 e tuke mag manyo